Nyakaramogi Ajwang' en dakika 7 tok sadeka mar okinyi manyiso ni wasedonjo e kidienya kata chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo sabicha mar onyango. Antiere kae mar michal mar fwambo mag weche matimore odiochieng' makawuono mabo bedo kwa luonu achiel kachiel e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiendgi ibiro bedo kineno e weche manyien duto kochako weche manyien mag migago. Ka wachako Nyakaramogi Ajwang' en gotudore kod ng'anyo mar lakteche mano riwruok mar lakteche mano Kenya Union of Clinical Officers odiochieng' makawuono e gichano bago ng'anyo margi mano kowuok Green Park Terminus kar sariyo mar okinyi kanyaka sani koro pod gidwaro ni sirikal ma pacho kae ochopa dwaro margi mopogore opogore pacho ka. To kata kamano Nyakaramogi Ajwang' nyaka sani wang'eyo ni odiochieng' makawuono bende riwruok mano mar lakteche ka achiel kod jogo mantiere sirikal mano riwruok mar lakteche mar KMPDU kachiel kod sirikal odiochieng' makawuono bende podi gibiro bedo ka gibago twak ahinya mar yango kata mar manyo yore mopogore opogore magi nyalo chungo godo ng'anyo mag lakteche ma odiochieng' makawuono donjo odiochieng' mar 41 nyaka ng'anyo makamano ne chaka yanga e pacho ka. Wang'e ni ng'anyo makamano nyaka sani koro osebedo ka thiro chenro mag thieth ahinya to e ute thieth mag piny owacho ka jotuo odhi ute thieth kanyo to ok giyud resruok kata kony moramora kalure ni lakteche osebedo ka ng'anyo. Wabiro bedo kwa luonu mano achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano Nyakaramogi Ajwang' mana weche mabende pod otudore kod ng'anyo mar lakteche odiochieng' makawuono bende riwruok mano mar wanyalo wacho ni gin mago mag jotuo mano mong'ere kanyo kaka organization mano Non-Communicable Diseases Alliance of Kenya mago jotuo manitiere bwo riwruok makamago mago tuoche maponono ok nyal kere kokalo e kor yamo. La jotuo manitiere riwruok makamano gin bende odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitwak ahinya kotudore kod midhiero manyaka sani koro nitiere sekta mar thieth e pacho kae nikech wang'e ni nitiere jotuo ma kinde ka kinde nitiere kod tuoche ma onego bed ni gineno daktari kinde ka kinde. Kata kamano ng'anyo mag lakteche makamago ponono nyaka sani koro osekelo negi peka e neno kata yudo thieth e yo makare mano momiyo odiochieng' makawuono mano Caucus of Patient Led Organization mano kokale migawo mar Non-Communicable Diseases Alliance of Kenya NCD gimbende odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichwalo duongi kotudore kod ng'anyo mag lakteche ma odiochieng' makawuono odonje odiochieng' mar 41. Wabiro bedo kwa luonugo achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano Nyakaramogi Ajwang' kambi makeyo teko sitima mano mar Kenya Power nyaka sani koro biro bedo kae wanyalo wacho ni obiro bedo ka entiere kod romo ma idendo kanyo kod dhongere ni Second E-Mobility Stakeholders Conference and Exhibition mabiro bedo ka timore e kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae ka bende romo makamano chakore ayango odiochieng' makawuono tarik 23 kendo biro bedo ka dhi nyime nyaka odiochieng' makiny tarik 24 mano mar dwe mar ang'wen mano mar dwe ni ka bende thuon wacha mano mar romo makamano mano E-Mobility Conference and Expo. Thuon wach mare en ting'o malo tiyo kod nyamburko matiyo kod teko sitima e pacho kae nyaka sani wang'eyo no osebed ka ijiwo mar mondo mi jo Kenya oti kod nyamburko matiyo kod teko mag sitima. Kalore ni tiyo kod nyamburko matiyo kod teko mag sitima nyalo konyo e duoko piny rochruok kata kethruok mar kor lwasi. Kalore ni wang'eyo ni ponono kalore kod fuels mopogore opogore ma nyamburko tiyo godo e pacho ka kinde mang'eny gijaketho kor lwasi. Mane momiyo osebed ka inyayo kata ikaso chenro mar tiyo kod nyamburko matiyo kod teko mag sitima e pacho kae mar mondo mi waked kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Bende wang'isi okinyi makawuono ni Kenya Power e thuolo mar higni 3 mabiro biro bedo ka tiyo kod omenda mano madirom $250 maneno ni piny Kenya obedo kod nyamburko matiyo kod teko mag sitima ka bende gibiro bedo ka gigero tesende kama inyalo chaje nyamburko matiyo kod teko mag sitima. Mago duto wabiro bedo kwa luono odiochieng' makawuono ahinya nyaka tudore kod conference mano mar E-Mobility Conference and Expo machakore odiochieng' makawuono e kar romo mar KICC mano bore Nairobi ka.
Kopogore kod mano, wach machielo mabende pod waluonu otudore kod tieko kech ahinya ahinya to ikin nyithindo matindo. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono riwruok ma ok mar piny owacho mano mar World Vision Kenya odiochieng' ma kawuono biro bedo ka yango mano campaign ma idendo kanyo ni Enough campaign mabende geto mar tieko kech e kind nyithindo ka achiel kod ting'o malo chal mar chiemo ma nyithindo chamo e pacho kae. Ka e kinde romo makamano min od jatend piny Kenya mano Rachel Ruto odiochieng' ma kawuono igeno ni biro bedo e romo makamano mabiro bedo ka timore mane apise mag World Vision Kenya mayudore e kar dak ma Karen mano buore Nairobi kae. Ka romo makamano mana kaka senyisi geto mar neno ni nyithindo duto e pacho kae obedo kod chiemo moromo kendo en chiemo makare mano midendo kanyo kod dho ngere ni nutritional foods ma ginyalo chamo mar mondo mi chal mar ngimagi obede yo makare. Moko kuom jotelo ma igeno ni biro bedo e romo makamano oriwa sengisi kanyo min od jatend piny Kenya Rachel Ruto, wabo bedo kanyo kod jatend migao mar pur Mithika Linturi, jatend migao jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang, wabo bedo kanyo kod Vice President kachiel kod Regional Director mar World Vision International East Africa mano Mrs. Lilian Dadzo kachiel kod Jakom mano mar board mar World Vision Kenya David Githanja, Gilbert Kamanga my National Director mar Vision Kenya, wabo bedo kanyo kod Nutrition Chief mano mar UNICEF Kenya Ishmael Nginie kachiel kod jotelo mamoko mag sirikal kod jogo mawuok e migao mochung' ne wechego mag nyithindo mar neno yore mopogore opogore mag koro ginyalo neno ni nyithind Kenya ok obedo kod kech to bendo giyudo chiemo moromo kinde ka kinde. Kopogore kod mano weche ma pod waluonu e counties magwa e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono migao mochung' ne wechego mag lo odiochieng' ma kawuono mano migao mochung' ne wechego mag lo chano chendo kata tije kachiel kod weche mag gedo mano housing and urban development odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gikawo pach jopiny e county ma Kisumu kotudore kod gero udi manengo gi yot mano e bwo affordable housing regulations mano mar higa mar 2024 romo makamano mano mar kawo pach jopiny e wi gero udi manengo gi yot biro bedo ka timore Ofafa Hall odiochieng' ma kawuono kendo romo makamano onego bed ni chakore saa 3 mar okinyi matiende ni nyalo bedo ni romo makamano osechako gi sani kendo dhi mbele mar mondo mi okaw pach jopiny ahinya ahinya kotudore kod gero udi manengo gi yot e county ma Kisumu. Kopogore kod mano nyakora Mugia Jong' e county ma Homa Bay wang'e ni koth mapek pod imedo chwe e pacho kae kendo migepe mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka ginyiso jopiny mar mondo mi obeda kicha kaluwore kod midhiero mopogore opogore ma ponono pi oula nyalo kelo ne jodaka. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e county ma Homa Bay pod ibiro bedo ka luonwa midhiero ma jopiny kale ahinya ahinya te gwengego ma Karachuonyo e county ma Homa Bay kama oula osebedo kata medo kelo midhiero ne jodak mag kono. Obo bedo koluonwa mar mondo mi onyiswa ni ponono nitiere gino ma sirikal obed mano mamalo kata mar county osebedo katimo mar mondo mi okonya jogo ma nyaka sani koro pi oula osebedo ka kelo negi midhiero mopogore opogore to kene county ma Homa Bay kene nyakora Mugia Jong' wang'e counties mago ma Kaluo, county ma Kisumu, county ma Migori kachiel kod counties mamoko bende pi oula osebedo ka kele midhiero mopogore opogore mane momiyo nyaka sani pod imedo mana jiw jopiny mar mondo mi obeda kicha kaponono ni daka machiegni kod aora to dar kaluwore ni ponono kaluwore kod koth mang'eny ma chwe aora nyalo pong' to aora kopong' to nyalo ng'oka kendo nyalo ketho mwandu kachiel kod gik mamoko. Omiyo waduto wabeda kicha to jogo mariembo ponono kiriembo ka koth chwe to ponono kikiriemba e ng'we airititi mar mondo mi kikikela masira mora mora. Adwano tiekni kod wach mwaluono odiochieng' ma kawuono e county ma Migori. E county ma Migori nyakora Mugia Jong' wang'e ni tulo jabedo ahinya ahinya e tong' ma Narok mane gwengego mag Angata Barakoi kachiel kod Gwitemba mayudore e county ma Migori. Jodaka mane tong' ma Angata Barakoi mayudore Narok kachiel kod Gwitemba gijathoro bedo kod tulo ahinya ahinya to mano ka gilaro kiew mane momiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo mar e county ma Migori George Juma biro bedo ka luonwa ndacha
wach makamano kalo ni nyaka sani wachore ni luoro nitiere ahinya ahinya te kieo mano ma Narok kod Migori mag gwenge mag Angata Barakoi Narok kachiel kod Gwitembe mano mayudore e county man Narok. Nyakora Moge Jwang kaka pile weche mathoth pod waluonu obede counties mopogore opogore kata kamano inyalo bedo kod geno ni weche mang'eny ibiro bedo kiyudo achiel kachiel e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago. Achope giko mar chal mar fuambo gi kanyo kata kamano kaka pile Nyakora Moge Jwang bang' chal mar fuambo to wabedo kod twaka e chenro mar mbaka oromo. Twak ma kawuono Sharon Ong'ao aneno ka ikore e yo makare amar kelo twak makamano kendo namie thuolo mar mondo mi onyiswa ni twak makamano odiochieng' ma kawuono bro bedo awiang'o. Ponono ka ni neno posters mag odiochieng' ma kawuono posters mano osekeyo e yor mbui ne en kotudore kod ikruok ne tho. Ng'ato onego bed ni ikore ne tho e yo machalo nade. Sharon bende biro bedo kanyisowa ne obo bedo kod welo mage. Sharon. Kama ni Joyce Diore mana kiselere ni Nyakora Moge Jwang okinyi makawuono Nyakora Moge Jwang ber kwa lose ikruok ne tho nango miyo ni ber ka bende waikore ne tho okang' makama endi biro bang' paro mopogore Nyakora Moge Jwang will jomoko osebedo kandiko will makamano osekonyo familia mamoko e kinde mosekalo bende wajaneno kata Joyce sewinjo stoche sigana mopogore ma bende wajakele TV mar Ramogi kaluore kod owete malarulo mano kaluore kod tho bang' tho kata mna bang' jonyuol gi omiyo kiny makawuono antiere kod okil Kamaloka mong'ere kaka Anthony Moses Odhiambo kanyakla kod jaocho mawuok e riwruok mar Tinada mong'ere kaka Carol Loreng wabro bedo kwa tudre kode e county mano ma Kisumu. Mang'eni paro mopogore nego bed ni wuok kaluore kod twak makama warwako paro duto te Joyce Diore. Iwacho kanyo makare ahinya kendo Nyakora Moge Jwang nyalo chako tudre kodwa kochakore sani ote penjo moramora ichwalonwa mana Ramogi TV kochakore sani. Wakaw yueyo mana madundo bang' yueyo to Sharon duogo kod twak kik idhi mabor.